weche madonjo bende achiel kachiel to ayudo thuolo mano mar twak kendo mar winjogi mana kaka gimedo donjonwa e kuonde mopogore opogore, ma bende kidieny mabiro yudo thuolo mano mar twak kod jowa mantiere kor gwenge mopogore opogore kanyo ka warango gi owacho kacha kaunti ma Kisumu, wadhi bedo kar kacha kod Millicent Adhiambo kaachiel koda ka jogo ma bende wan godo e kaunti mago ma Homa Bay kod mano ma Migori bende odiochieng'ni ma kawuono. Ote ma yoro kar ka wayudo thuolo mar rango gi achiel kachiel mano ka mantiere kar kae. Ng'eni kapok ayudo paro mawuok kuom joneno ma bende oseorogi kar ka, mano waduogo ka mondo mi ang' wayud ane paro. Ang'ado tom duoko ka notieko lero gimoro kanyo achiel kachiel, kato bang'e ang' awinj pacha wakili machiegni kendo kama. Ng'eni gima atemo wacho en ni wan ne wa explore. Ing'eni tie lweny minyalo dhiye to kiloyo, to gik mane idwaro tidwa notimre. Koro unwang'o yo munyalo winjre, munyalo timo gimoro mondo uchop gima ne odwaro, ma waluonga na a win-win. Mae manene jakom giketo to kinekta kanad ko report nene manatu mondo rang gik ma probably kwa dhie yiero ok losga. Iwinja nikech simo kwa dhie yiero mapiyo piyo to ok yiero to kwa ok yiero bende iwo wang'. Koro kakwa kony Kenya onge, warango gik ma mamawa mantindo tindo. Koro nadko nobiro mondo tiek gigi. Nekta bang' lweny nitie kare gik monego walosga, mane nadko biro go. Koro magi areas manene ODM Masapati owacho no mondo watem luwo gujo UDA mondo kada bed no ber to wa achieve gi. To dongruok maka luo mi penjo cha enda kwayo ni jowa man go office otima bene ke jwa bro fail gi. When Yugi was in power, nitigi manager neno. And okine ko Yugi ne ngiti maduong to Yugi manyinge wok. Kamboya ne nitie moya nyinge no wok. Magiyena angda gik mathaga ji housing ya kia. Nike the county government ema so gabiro kairo pesa nyaka nene independence bedi to pogi gero ga utumuru banyien. Gu Minister of Housing. To no make pesa no through grant. Magine mone go penji gano, where did you take our money? Mane poku develop bu gero huku ndemo. Kori ngenti na areas moko mone go walos matendo tindo. Koro dongruok ndi bro file gigik madhi nyime. Ingena jawacho ne wanga non neno ni gero infrastructure tech. To gik mosote mosomi infrastructure nyalo develop. Nikia kanga to welo biro mang'eny bo uso rech, bujo chamo rech mang'eny, bunga manye onge pesa bedo go pesa, onyalo gero gimoro. That is what our governors now should do. Nikika welo limo to giwe pesa. Sama giwe pesa, to pesa no ng'ama nyok nyalo kata nyieo sukari nyalo dhi e duka bo nyieo. Nyalo puonjo nyathi. It will be felt. Koran koka dongruok, ta nyalo wacho ni kwa keto peace, gubedo gu chokruok mang'eny, man go gama malongo, to wabro donga.